ode ingeni thiro dongruok gik makamago timore to ingeni seche ma intiere group ka group nigi chenro mare kako nego beni gitiyo emomiyo ineno kiyiero secretary nitie treasurer gik makamago makiholo to nego beni duoko kanyo tada loso gimene nikech seche moko nyaro ni mama moro kao pesa to kodwa duoko emomiyo ineno ni yudo yot nitiere ka uri timo gimoro kanyakla e kateko bedo to kikao mar kendi nitie joma nyalo tiyo kao mar gi kendi to timo maber to nitie jomoko mako kao to pesgi gi lala makata wala magiyawo kinya yudo koro ikawe ka isechano kisebedo gi mpangilio ni an mae gima dwa yawo to mae gima dwa timo to mae pesa madwaro marom kama to ang'eyo ni pesa ni kiduoke nitiere grube mang'eny nyaka iduoke gi ohala moro matin e wiye koro nyaka ikri ni pesa ni kakawe to kadhi chame adhi timo go ohala kaka dwarore koro mine be nyaka bed jo adieri nikech seche mitimo ohala ni itimo king'eyo ni gini en gima dhi kelo ni faida kaka ng'ama miyo mondo ibed ng'ama independent manyalo bedo gi pesa mare ofuko ikanyo bende nitiere tiegruok ma bende iluongo ni financial literacy ma ipuonjo godo johala kata ji mopogore to nondo bende wacho ahinya jok ma koka chako ohala kikawo hola ni chako godo ohala mano ohala manyien mondo iyud yuto awachi ni e higa mokwongo tek tingeni hola cha bende dwaro ni mondo duok koro ng'ama koka chako ohala ne e okang' mokwongo ere kaka en oyudo konyruok mare ing'eyo ni jal mondo ng'ato tim kamano kaka ohala matindo gini e gweng' an ng'ama odak e gweng' mosedongo e gweng' mang'eyo kendo an ja ohala mondo ng'ato tim ohala ing'iyo ni to ohala mane ikwongi timo gim study ok iyawa ohala ni ohala biro to ohala madwa